e familia mar Kibunguchi kawadhi nyime gwandruok mapek pod dhi nyime duond bura mar ODM ewi ng'ano monego bed ni loso ewi duond burano gi tend piny owacho ma William Ruto. Magi timre kinde mabende jotelo mag duond burano kamoting'o jagoro maduong' Edwin Sifuna, jalupo Gai Godfrey Sotsi, gavana ma Siaya James Orengo bende pod gwenyore paro gi jotelo mamoko mag chamano ewi sir mag siro godo piny owacho. Kane giloso e gwenge ma Amisi County ma Vihiga, Orengo tuoni nitie chenro mar uso chamano gi chudhe moko ma bende osebedo ka loso gi piny owacho ka ok ginyondo pach jotelo mamoko mag ODM gi kwa jatend piny owacho William Ruto mondo yoket e tim duto mane giwinjore gi Mosindra Amolo Odinga. I can produce even the evidence that there are some people who are trying to sell this great party called ODM. They want a hostile takeover. They are making a sweetheart deal over the biggest party in the Republic of Kenya. Na hiyo hatuwezi kukubali. Hatuwezi kukubali. Na yale ambao wanasema ya kwamba baba aliwawacha kwa serikali, nyinyi mliwachwa kwa serikali lakini wananchi waliwachwa kwa boma zao. Ama nyinyi mko kwa serikali? Decision yote ya chama cha ODM haitafanywa na mtu mmoja, haitafanywa na watu wawili, haitafanywa na watu watatu. All the organs of the party must be consulted. Sisi kama wana ODM tumesema uamuzi wa jinsi chama kitaenda kwa mwaka 2027 hautafanywa na viongozi wachache hapa juu. Tutakuja kwa hao wananchi tuwaulize